Jachung mar Kenya Olympic e tugo mar reto kata walking race Samuel Gadhimba nodhi nyime gi orako mare e boma ma Paris kolero ni oketo pache tieko thuolo mokwongo. Piem mar reto kiny nobagi e boma ma Paris, kamano ema koro dhi bedo piem mokwongo kuom mago mag ng'wech. Olero ni nitiere kaka osegoyo kwane pache manyalo miye loch, to kata kobedo ni ong'eyo ni jopiem duto modhi rado godo dhi dwaro tieko thuolo mokwongo mana kaka en. Inafungua kiwanja tarehe 1 na hizi mzuri sana, na hizi niko na hiyo hamu sana ya kuongoza Kenya vizuri na kuwafungulia hiyo siku na ikuwe na medali. Maandalizi yangu imekuwa mzuri tangu tukuje hapa. Yes, tukiwa huko Kasarani, Nyeri, Ngong, Kalula, tumekaa tukichange climate kuadapt weather. Ndio hapa ndio altitude, na sisemi kitu. Mimi nasema tungojee tu matokeo, sababu ushafika hapa lazima chenye kilikuleta uanze